Tendarita e sub-county Marongo oreso jotuo maromo 57 ma osebedo kamanyo changa e kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah mayudore e sub-county Marongo. Mayo biro bang' ji ariyo wito ngimagi e kinde magimanyo changa e kanisani e kinde mar juma achiel mokalo. Kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah mayudore e sub-county Marongo ok en wende it kata wang' oganda mathoth kaluwore kod gigo mosebedo katimre kanisani e kinde mar dwe achiel mokalo. E kinde manono dhi nyime ka otende kod ik mar obila ma Jesu mane oike kanisani tarik 28 madimre 3 mar higani, hik mabende mokom familia mag obilani osekwedo kendo saringe doho kamanyo ratiro. Tendarita kwe ne omonjo kanisani otieno manyoro kendo reso jotuo maromo 57 ma osebedo ka odak kanisani kamanyo chang. And we have managed to rescue 57 persons in this church ambao wengi wanachukuliwa hospitali waende wafanyiwe uchunguzi. Taka kwenda hospitali wakasema imani yao inatosha, na kama ni kifo Mungu amejua hiyo ndio njia yao ya kwenda mbinguni. Sasa mnataka sisi tulazimisha mtu, lakini amejua imani yake na ameshika imani yake. Tiendo mares jotuo ni mane otele kod Commissioner Marongo George Matundura obiro mana bang' seche machuok bang' lipot mogol kod Tendarita kwe yango ne ji ariyo ne owito ngimagi e kanisano e kinde mane gimanyo chang e yor lamo. No, kweli ningesema kwamba kuna watu wawili ambao wamepoteza maisha, lakini chanzo cha kupoteza maisha hatuwezi kusema sahihi because of the postmortem. Okang' mar jotuo gi ne obiro mana bang' seche machuok bang' familia moro mawuok e kaunti ma Nyamira ne omonjo kanisano ka gidwaro mondo migi ringre mar wuodgi mane owito ngimane e kanisano. Ne ochuno obila Marongo mondo donjre wachni kendo ne kawo ringreni ma otero e kar kano ringre. Familiani mano wito wuodgi ma en kaka Odoyo kata Gabano ne opogore paro kama koro nego ike e wuodgi ne. They wanted to bury the brother before we reached there, but fortunately we are just near. They was laid in a particular room, in a certain room there. And when we actually pleaded with them so that we can take the brother to the morgue, they refused, saying that according to the anti-church norms, it cannot be possible. Okonego bedni timone gimora more dende kaka ne gigole kaecha e kaka giduoke ka onge gimora mora magitime dende no ere giduoke gi dende te mane Nyasaye ochwego. Nyathi jalni mano wito ngimane ma en kaka Josinta Chieng ma bende osebedo ka odak e kanisani chakre tinne to ne oramo ne dwaro mar wuongi en ni mondo oike kanisani. No nyisa ni kaponi jogo biro ka koro konyal wuoyo tanyisgi ni nitiere will moseloso ma bro direct wakaka onego bedni watimo to gi ana wuon anyisogi but will na onge gode lweta ni pod ne nigi advocate mar kanisa mane nigi will no ero pio nono gi wuok gidhi gi omo polise mokawo ringre babawa against dwacha kane okayie be ok ne gi contacta koro gibiro gi force ka gima mano en koro watgi ahinya moloyo an nyathine man gi lit nyiri. Kada beni moko moganda osebiro ka koro seyo kanisani mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah kalwe kod gigo mosetimre kanisani ten kanisani kata kamano wacho ni gigi duto magitimo koro gitimo ka oluwore kod chik. Tai tunauliza kwa sababu wanasema sisi ndio wabaya na sisi tuko hapa kwa sababu ya Mungu na tunafuata tu sheria ya Mungu na hata ya serikali pia tunafuata. Auanga tuvunji na kitu ikitendeka lazima turipoti kwa serikali. Na kwa nini nyinyi ama watu wa nje ama serikali hawawezi angalia ni nini inafanyika katika hekalu? Yes, Marongo adwani mondo ginyiswa nini tigi makanisa miyogi momika askari nyocho hii adwani hospitali ne wasemiyogi 4 days wadongi 2 days kaponi askecho kunyadhi golo jomoze ikacha 10. George Juma, Ramogi TV, Migori.